Leta nyimbo moja ya kuabudu. Kisha namleta Phoebe kwa jina la Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu. Yeah.
Erokamano japuonj. Erokamano kuom sabiro Yesu. Erokamano Yesu. Wanudu romo gogo dhiang'. Erokamano Nyasachwa. Isechiko mondo romo kodwa chokruogni e piny Dandora. Erokamano Osiepe Lazaro. Wasewinjo dwond Nyasaye ma wasechokore ka Jehova. Ya sauti yako tumekusanyika hapa Mungu. Erokamano Yesu kuom sabiro godhiambo. Asante kwa kukuja na jioni. Ndio mondo waneni kod wang'wa Nyasaye. Nataka tukuone na macho zetu. Erokamano kuom salor mondo iwuo kod Jehova. Asante kwa kushuka kuongea na watu wako. Yud duong' mosiko Nyasaye. Pata utukufu wa milele. Roho Yesu. Tinga lweti kamoro amora ma intie. Nyosha mikono mahali popote ulipo. Nyise Nyasaye ni Ruoth erokamano kuom biro limowa kendo nyadichiel. Ambia Mungu ni asante kwa kuja kwetu mara nyingine. Kingima kendo yudori e chokruogni godhiambo, ting' dhogi wache ni Ruoth erokamano kuom miya bedo mangima. Ukiwa na uhai ambia Mungu asante kwa ajili ya maisha. Hallelujah. Hallelujah. Godhiambo Nyasaye osekelowa e chokruogni. Jioni Mungu ametuleta kwa mkutano. Nyasaye ochokito choka mondo wuo kodwa jo-Dandora. Mungu ametuleta sisi na wana-Dandora. Nyasaye oseiko chokruogni kosepange kuom muda mokalo. Mungu ameandaa hii mkutano mipango kwa muda ambao umepita. Ng'eyo ni ka wan kato Nyasaye okeli gi sababu. Najua tukiwa hapa Mungu amekuleta na kisababu. Okinyal wuok mondo idhi koyo ka kionge wach madisiem ne Nyasaye. Najua huwezi toka kwa baridi kama huna neno la kuambia Mungu. Nyasaye oro jotichne e piny Nairobi e gweng' mar Dandora. Mungu ametuma utumishi wako hapa kwa Dandora. Nyasaye ong'iyo chunyi moneno odi moneno dalau kaka chal mowacho ni adachako wuoth gi tienda mondo adhi alimi. Atasema nyoyo zako na kwenu akasema nataka kukuja kwa miguu yangu nikutembelee. Winjo jo-Dandora. Wasikia watu wa Dandora. Hijo mobiro e chokruogni moa kuonde mopogore opogore. Wale wote wamekuja kutoka sehemu mbalimbali. Nyasaye ochiko warom e chokruogni ndalo 5 ma wan go kani. Mungu ametuandalia mkutano ya siku 5 tuliko hapa. Nyasaye ok nyal choko ji romo mi oket ji piny mi okos wach madowach kodgi. Mungu hawezi leta watu ili akose neno la kunisema na watu wake. Owinjo
nigi wanga lakini kunena macho. Nyasaye osewiro jatichne Ametia mtumishi wake. chung malo kama intie Kama alipote ulipo. adwa ni mondo rwak wach Nyasaye Nikaribisha neno la Mungu. winjo mine mosiepena Nasikia marafiki zangu. winjo chuo modak e riani Wale wanaishi kwenye hii eneo. wan rijawi Sisi ni wenye heri. iwach ni ruoth erokamano Mungu ni asante. isebiro mondo itimna maber Umekuja nifanyie vizuri. ikri mondo ipokea gik ma Nyasaye okelo Pokea yale Mungu ameleta. badi malaria warwak jatich Nyasaye Mikono mbili tukazimtizama. wami duong' ni romo go japuonj Kutukuza milele na milele. kamano kuom sabiro Asante Jehova kwa kuwasili Mungu wetu. idwa timo gik madongo ma dhano ok par Kufanya mazuri ambayo binadamu hafikirii. gik maonge ng'ama nong'eyo ni nyalo timore Yale Nyasaye mambo hakuna mtu alijua itatendeka. waseikore mondo wa receive kowuok Tumekuwa kuomi tayari tupokee kutoka kwako. ine dhako ni ine dichuogni Nyasaye Ona watu wake wote. ine nyaka nyithindo mochokore kae Watoto ambao kusanyika hapa. kiriwemo kiromo gi ng'ato Jehova Usiache bila kutana na mtu Mungu. yud duong' ka wach ni biro Hata utukufu ndiko ikikuja. e nying Yesu Kristo ma Katika jina la Janazareth Yesu Kristo Mnazareti. pane lweti wach ni ruoth erokamano kuom sebiro Sema Mungu ni asante kwa kuwasili. wapamine Yesu Kristo Tupigie Yesu Kristo makofi. jodandora wamosre yamo Watunandora tukutane kwa hewa. nyaka jowadwa mane ndara kocha Hata wale ambao wako kule barabarani. adier wachako kod wuoth mar chokruogni Kweli kweli tumeanza mienendo ya kuwasai mkutano. tuge ndara loka kono go ndamo mar donje kambini Piga hatua moja ukuje kwenye kampuni. arito mondo jowadwa man loka maneno ma jotich Nyasaye ka Na ngoja wale ambao watumishi wale wa ng'ambo wale watumishi wa Mungu. uguru loka koni e nying Yesu Kristo Kuja katika jina la Yesu Kristo. Nyasaye ogwedh jowadwa bende mane kona ka ang'edu winja Wale waliokuwa kona najua mnanisikiza. aneno jotich Nyasaye mokikona Naona watumishi wa Mungu wale wengine. jotich Nyasaye mane kona go utimo marach Watumishi ambao kwa kona mnafanya mabovu. biru e hema ka mondo wariw tijni together. songeni kwa hema hapa tuunganishe hii kazi pamoja Jowadwa mane kona ka aywe kona kanyo wenzetu ambao wapikalo kwa kona tokeni kwa kona hapo mos joma orwako hoods mane kona ka wae kona kanyo donj koni wale ambao wamevaa masweta wako pale kwa kona waingie hapa chokruok man chien ka bi ochore mbele koni mkutano ulio pale nyuma pia wasongee hapa adwa ni mondo ugo ndamo mar biro mbele nataka mpige hatua ya kusonga mbele dakane kugo ndamo mar biro mbele mbona sioni mkipiga hatua ya kusonga mbele dakane kugo ndamo mar biro mbele mbona sioni mkipiga hatua ya kukuja mbele achokruok duto te wachna amen mkutano wote sema amen achokruok duto te wachna amen mkutano wote sema amen pok awinjo ka isiro wachno kod teko maduong' sijasikiza ukihimiza hiyo kwa neno kuu chokruok duto te wachna amen mkutano wote sema amen chunya opuoyo Nyasaye maduong' moyo wangu na msifu Mungu mkuu ma ochako duogo wa Dandora ambaye ameturejesha Dandora waduogo nyadichiel ne wan ka dweche ariyo mokadho tumekuja hapa tulikuwa hapa miezi miwili iliyopita to Roho Maler mar Nyasaye na Roho Mtakatifu wa Mungu nyochako oloso kod chunywa alinena tena na mioyo yetu mondo waduog crusade e pawni ili tuweze tukarejesha mkutano kwa kiwanja hii chalo ka gima Nyasaye ni kod wach nyadichiel kendo gi jo-Dandora ni kama Mungu ako na jambo tena na watu wa Dandora kiyie ni Nyasaye nigi wach gi jo-Dandora to pam matek ukikubaliana kwamba Mungu ako na jambo na watu wa Dandora piga makofi kwa nguvu pok awinjo kipamo matek tigo sigalagala sijasikia makofi na vigelegele chunya opuoyo Nyasaye maduong' mokelo jotichne moyo wangu namtukuza Mungu mkuu ambaye ameleta watumishi wake kendo e musafara moduogogo ka nigi gweth maduong' tena kwa msafara ambao tumerejea nao ina baraka kubwa kiny mipangilio biro chakore sama chon kesho mipangilio itaweza kuanza mapema ibiro pako Nyasaye tiyalo Yesu to gonyo ji e pawni Mungu atasifiwa Yesu akihubiriwa akifungua watu kwenye kiwanja pawni awacho ni nigi gweth e season mar ariyoni kiwanja hii nimekuambia iko na baraka katika hii awamu ya pili Nyasaye okelo jotichne mowuok mana Kisumu Mungu wetu ameleta watumishi wake ambao wametoka Kisumu wapamene jotich Nyasaye mowuok Kisumu tuwapigie watumishi wa Mungu ambao wametoka Kisumu makofi jo-Dandora pamne Yesu matekwa watu wa Dandora pigia Yesu makofi ya nguvu Nyasaye okelo jotichne mabiro yalo injili Mungu ameleta watumishi wake ambao watahubiri injili kendo wabiro tweyo wach ni nyaka wago ka waneno gik madongo ma Yesu timo tena tutanena mpaka tutue tukiona makuu ambayo
Yesu anatenda. Nyasaye ukelo jatichne Joja Nyul kwa Kisumu. Mungu ameleta mtumishi wake Joja Nyul kutoka Kisumu, Ma wadendo ni Pop, ambao tunamsifu Pop. Nyasaye ukele e piny Nairobi mondo wayal kode Yesu. Mungu amemleta katika mji wa Nairobi tuhubiri naye Yesu. Nyasaye ukelo Wycliffe manyakwar Helena. Mungu ameleta Wycliffe mjukuu wa Helena Mondo wayal kode Yesu e pawni, ili tuhubiri naye Yesu katika kiwanja. Jadandora bede mosi kungi wiji wach Nyasaye kidhi odi. Tadadera, tulia tu ndio usikie neno ndio uende kwako. Wayie ni wach ni nochakore moleo to Nyasaye dhi miyo wang'wono. Tunakubali kwamba neno lilianza kuchelewa, lakini Mungu atatupa neema. Sitima oselal e area di the whole day. Sitima ilikuwa imepotea hapa siku nzima, To Nyasaye okodeko. lakini Mungu hajachelewa. Nyasaye ukelo jotich Nyasaye. Mungu ameleta watumishi wake. Wan kod jaduong' Omondi Gari ma jatich Nyasaye ma jatendowa. Tunaye mzee Omondi Gari ambaye ni mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu. Wan gi mama miluongo ni Agnes Ahiro. Tunaye mama anaitwa Agnes Ahiro. Gi mama ma pastor miluongo ni Mama Orpa. Mama mchungaji anaitwa Mama Orpa. Odhiambo wadwa ni wawinjre matin mondo walam Nyasaye. Jioni nataka tuelezane kidogo, tuombe Mungu. Ting'e lweti malo kamoro amora ma intie. Ina mikono juu mahali popote ulipo. Ting' lweti kamoro ma intie adwa lemo. Ina mikono hivi mahali ulipo, tuombe. Ting' lweti ne Nyasaye adwa lemo. Ina mikono kwa Mungu, tuombe. Ruoth erokamano kuom teko gi lochni. Baba, asante kwa nguvu na uwezo wako. In Nyasaye ma jaadiera e weche te. Wewe ni Mungu wa kweli katika kila jambo. Duong' odogni kuom tije madongo mitimo. Utukufu kurejea kwa makuu unayotenda. Ruoth isebiro ikelo jotichni. Mfalme umekuja ukaleta watumishi wako. Wabiro neno tije gi gik madongo mitimo. Tutaona makuu na matendo yako unatenda. Chak ikel ng'wono nyadichiel gi teko maduong'. Leta tena neema yako kwa nguvu kubwa. Nyingi oyud duong' manyaka chieng'. Jina lako lipate utukufu milele. Chokruok wachna amen. Tunasema amen. Nyasaye winjo koidho jatichne madhako miluongo ni Phoebe Moses. Mungu, nimesikia mpanda mjakazi wake mke anaitwa Phoebe Moses, Ma Nyasaye ukelo biro yalo injili e pawni. ambaye Mungu amemleta atahubiri injili kwa kiwanja hii. Awinjo kuwuoyo gi chwo gi mon ma Dandora. Ninasikia kinena na wake kwa waume wa Dandora. Owachonegi ni ok waloyo joma ni City Mortuary kawuono. Anasema tujawashinda wale ambao wako kwenye mochari pale leo. Ere ber kata pesa manichulo Nyasaye. Je, ni fedha gani ama ni uzuri gani unaweza kumlipa Mungu Mondo inwang'ri ni ngima kawuono ni madho soda ming'ich godiechieng' ichaki dhi dok odi chamo rech mowang'. ili upatikane uko hai leo? Ulikunywa soda baridi mchana, unarejea kwako kula samaki. Wan gi japesa moro molos liende, ji chieme liende to en ok ochiem. Tunaye tajiri ambao matanga yake imetengenezwa, watu wanakula naye hali. Api ber ngima nikech polo ni kodi gi wach. Wewe ni mwenye heri uko hai sababu mbingu ina jambo nawe. Kendo Nyasaye pod odagi ni ok itho. Tena Mungu amekataa bado haufi. Kech odwa ni mondo ukud ni wiji rembe manoyanyi. Kwa sababu unataka kuaibisha majirani waliokutusi. Nyasaye pod odagi ni ok itho. Mungu bado amekataa haukufi. Odwa ni mondo mi ibed mangima mondo mak ni dho jonyiero. Anataka uwe hai, ashike midomo ya wanaokucheka. Jodandora gi biwinja. Watu wa Dandora mnanisikia? Awacho ni Nyasaye pod oweyi mondo ibed mangima. Nasema Mungu bado amekuweka uko hai, Mondo joma nowacho ni ok inyalo ne kinyalo. ili wale waliosema uwezi waone ukiweza. Nyasaye pod oweyi mondo ibed mangima. Mungu bado amekuacha uko hai, Mondo joma nowacho ni biro nyuolo nyithindo ma jokuoge magoyi. ili waliosema utawazaa watoto wezi wanaokupiga One ka nyithindi go irwako nigi ogudu e university. waone kama watoto wako wanavaliwa cheti kwenye chuo kikuu. Odhiambo ijawi. Jioni wewe ni mwenye heri. Nyono ni paoni en kao duoko ni dogo dalani. Kukanyaga kwako hapa ni kuchukua majibu yako enda nao kwako. Wabiro yalo injili kanya ka Jumapili. Tutahubiri injili hapa mpaka Jumapili. Kendo wuo gi jirani ni gimoro manyien obiro. Tena ongea na jirani yako, kitu kipya kimekuja. Jodandora wachana na amen. Tunao sema amen. Jodandora tingna luti malo ne Yesu Ruoth. Ina mikono hivi kwa Yesu Mfalme. Wachna ni Yesu nyalo. Sema Yesu anaweza. Daka winj kiwacho matek. Daka winj kiwacho matek ni Yesu nyalo. Omiyo adwa ni mondo aler wach moro matin. Sasa nataka nieleze jambo lingine kidogo. Kaeto jatich Nyasaye nyulo lam kodwa. Akisha mtumishi wa Mungu anyula taomba nasi. Paredo pangore kiny ma intakte sama chon. Parade
kanisa wach chokruok wach amen. Tunasema amen. Paredo pangore sama chon king. Paredi imepangwa kesho mapema. Wagur mana foundation kaka umlemo. Wacha tu niweze nikaweka msingi kama mwenye dini. Nikijigik madongo Nyasaye bitimo nyaka wago. Kwa sababu mambo makubwa Mungu atafanya mpaka tuwe. Kenda yini Nyasaye jadiera. Tena nimekubali Mungu ni wa kweli. Ruth pokolokore. Mfalme hajabadilika. Chokruok duto te wacho amen. Tena yote sema amen. Adwa somo wach moro matin. Nataka kusoma neno kidogo Mundikie muma ambayo imeandikwa kwa agano. Yohana Injili 10. Yohana Injili 10. Matinda 10. Aya ndogo 10. Wacho niya. Jakubiro mana ni mondo kwel kendo neki kendo keth gik moko. Anta sebiro mondo joyud ngima kendo bed ngima moromo chuth. Nyasaye mondo gwedho wach ne jodandora. Mungu bariki neno lake watu wa Dandora. Nyasaye ubiro Dandora nyadichiel. Mungu amekuja Dandora mara nyingine. Jodongo mane kona kawa mosirure yamo. Wazamia huku tusalimiane hewani. Churune uru gikoni mondo ayal ka neno wang'u. Sogea huku mbele nihubiri nikiwaona macho. Churune uru mbele koni mondo ayal ka neno wang'u. Sogeni kwenye mwangaza nihubiri nikiona macho yenu. Chokruok duto te wacho amen. Tena wote sema amen. Jodongo bende mane gine ka ochung' malo, ochung' malo. Wakuu ambao wako huku wasimame tu juu. Nya chief wachung'uru malo e kona ka mondo wach ni ofundre kanyakla. Mtu wa chief tusimame juu kwa kona hapa neno la Mungu ili liwe pamoja. Nitie teko mawuok kuomu ka kabiri madhabahu. Kuna nguvu linatoka hapo kwenu ikikuja kwenye madhabahu. Kech nitie Nyasaye moro mobiro Dandora. Kwa sababu kuna Mungu mwingine ambaye amekuja Dandora. Iluonge ni Nyasaye majabiro kayanyo seromi. Anaitwa Mungu ambaye anakuja kama matusi amekuchosha. Nyala mithim kaparo Nyasaye majaywepu wang' joma ywak. Niliomba nikimkumbuka Mungu ambaye anaweza kuvuta machozi wanaolia. Osebiro Dandora Nyasaye majagol jomodong' chien tero mbele. Amefika Dandora Mungu ambaye anatoa walio nyuma kuweka mbele. Iluongo ni Nyasaye mok weyi ka ji oweyo. Anaitwa Mungu ambaye hawezi kukuacha watu wakikuacha. Amor wabiro yalo jaket kuon e mesa. Na furahi tutamwomba yule wa kuweka ugali mezani. Amor gi Yesu wabiro yalo security mamini duto chieo kingima. Na furahi na Yesu ambaye anakulinda nafanya unalala unaamka ukiwa hai. Wabiro yalo jarwak ji lewni jagol duk. Tutahubiri wa kuvalisha watu nguo na kutoa uchi. Wabiro yalo Yesu jamak dho jonyiero. Tutahubiri Yesu ambaye ananyamazisha wanaokucheka. Kama ichung'e no wachna ni nyalore. Mahali umesimama sema inawezekana. Ting' lweti malo ne Yesu jaber. Inua mikono yako kwa Yesu. Asomo wach Nyasaye mondikie muma. Nimesoma neno la Mungu imeandikwa kwenye Biblia. Wacho ka Yohana Injili wuoyo jabatiso. Inasema Yohana Injili mbatizaji akiongea Gi dwond Roho Maler. kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Owacho kuwuoyo kuom gik ma Yesu timo. Anasema akiongea kwa yale ambayo Yesu anatenda. Ma Yesu biro timo e piny Dandora. Yale ambayo Yesu atatenda Dandora. Ma Yesu biro kelo gik maonge piny Dandora. Yale ambayo Yesu ataleta yale ambayo yako yawe. To owacho rach mar Satan. Na anasema ubaya wa shetani. Kod yie ma ng'ato nyalo yudo mondo wuog go e rach mar Satan. Na imani ambayo mtu anaweza pata atoke kwa ubaya wa shetani. Niko wacho ni jakuo biro mondo kwal. Biblia inasema mwizi anakuja aibe. Jakuo biro mondo kwal. Mwizi anakuja kuiba. Kosekwalo to ketho. Akishaiba anaharibu. Koseketho to nego. Akishaharibu anaua. Ni mane gimokelo jakuo miluongo ni Satan. Ya kwamba hiyo ndio imeleta shetani, mwizi ambaye anaitwa shetani. To muma wacho ni Yesu to biro. Na Biblia inasema Yesu naye anakuja. To gimokele mondo chiw ngima. Na kinachomleta ni kuleta uhai. Ochiw ngima ma ok yud Kenyatta Hospital. Analeta uhai ambayo hapatikani kule Kenyatta. Obiro mondo chiw ngima ma ok yud Amerika Thurgi Biden. Amekuja kuleta uzima ambayo hapatikani kule Marekani. Obiro mondo chiw ngima manyalo miyo wuoth ka in gi geno. Amekuja kuleta uzima ambayo inafanya unatembea ukiwa na tumaini. Jo-Dandora gimomiyo yalo wach Nyasaye. Watu wa Dandora sababu ya neno kuhubiriwa. En mondo ng'ato bed gi winjo kaeto yie odonjne. Ni kwamba mtu awe na usikivu kisha imani imwingie. Nikech ka ng'ato winjo. Kwa sababu kama mtu amesikia kuom wach miyalo mar Nyasaye. kwa neno linalohubiriwa la Mungu. Kaeto bedo gi yie. Na kisha anakuwa na imani.
wote sema amen. Chandruok mane thuru waka, Mashida ambayo iko hapa kwetu, ji mang'eny dwani Nyasaye otimnegi practical mondi, ya kwamba watu wanataka Mungu awatendee kujionyesha kwanza. kendo ji mang'eny dwani ka en gi chandruok, Kuna watu wengi wanataka wakiwa na shida onego bed ni wachone piyo piyo ni ng'ama rateng' madingi duong' manyadundo ni bing'e. anastahili kuambiwa haraka kwamba yule mweusi akona mashavu marefu ndio unamjua. Kendo kiwuotho e chuny taondni, Tena ukitembea kwenye mji hapa, to yawuoyo yaw kuonde lamo, wanaume wamefungua mahali ya maombezi.